Erokamano Lidio Keodo ke report mar Adani manokelno kanyo kod Chris Owino en ni onge pesa ma piny Kenya biro lalo kaluwore gi okang' ma piny owacho ng'ado godo oko orak e kind kambi mar Adani kod migawo mar wuoth kanyakla kod bad migawo mar teko. Man kaluwore gi ler mane ochiw kod jatend migawo mar omenda Mbadi. Mbadi nyiso od bura ni piny owacho osechugo komiti madhi telo ne chenro mar ng'ado oko orak ma kamano. Kaka jahomo marwa Chris Owino leronwa. Jatend migawo mar omenda Mbadi osingo ne oganda jo Kenya ni onge omenda ma piny Kenya dhi lalo kaluwore kod okang' mar ng'ado oko orak mar kambi mar Adani mar yawo paw ndeke maduong' ma JKIA. Is the country going to incur any expenditure as a result of that cancellation? Because I think to me, that part is very critical to this committee, which is in charge of public debt and privatization. We are getting very confident that there is no cause to worry about any loss. This will be cancelled without any problem to the taxpayers. Enyim komiti mar od bura mang'iyo gope mag piny owacho, Mbadi okawo chung' ni onge pesa ma piny Kenya dhi chulo Adani kuom ng'ado oko orak ma kamano nikech e thuolo ma jatend piny William Ruto ne ochiwo lendo mar ng'ado oko orak ma kamano onge winjruok moro amora ma migawo mar wuoth kod kambi mar Adani ne osekete kokgi. We were just interested to know whether there is an evidence for the cancellation of the Adani deal. There is no contract to cancel because there was no contract at all. It was still at very initial stage. Ewi orak machielo mar Adani kod kambi thedho teko stima Ketrako, Mbadi wacho ni osechug aput madhi nyime kod ng'iyo okenge ma onego lo motelo ne ng'ado oko orak ma kamano. Immediately the president spoke, a team is already put in place from the directorate of PPP, which is resident in my ministry, and also from the line ministries and the contracting agencies. In this case, the contracting agencies is the Kentraco and Kenya Airports Authority, and the line ministries is Energy and the Ministry of Transport. So all sat the following day at 3:30. A meeting was held with the local team to see how to properly execute this. Kaluwore gi orak mar Adani kod Ketrako, kambi mar Adani ne dhi kongo kuonde thedho teko stima madito 4 pacho kae kuom omenda maromo bilion 96. Magi timore e kinde ma winjruok machielo e kind kambi mar Adani kod Safaricom ewi kano nonro mag jotuo ewi okoma manyien mar thieth mar SHA bende pod iro okwako. I want to talk about what my president talked about. You know, you are giving me others, and I don't want to speculate. Jatend piny William Ruto ne ong'ado oko orak mar Adani e juma mokalo bang' doho mar piny Amerka yudogi kod ketho mar chiwo asoya. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.